Malo kabisa gi sani. Kitungu an agemo, nyocha wagemo kitungu piny mar Chwele, to kaka sani be oonge wadok waome Ethiopia nyaka Tanzania. To kaka waome, piny tek. Iyudo ka waomo kitungu, koth chwe alafu transport cost be fuel beche omedore. To kitungu mondo oya kucho mochop kae ochopo gi bei marach, beche tek iyudo ka nengo ichopo gi nengo mamalo to piny kae be pesa onge. Ibogo ne ng'ato ni kilo sani kaka wawuoyo ni, kilo en siling 200. Kinyiso ng'ato ni kilo 200 ng'ato goyo. Ng'ato wacho ni onyalo tedo maonge gi kitungu. Koro mano be hinyowa kaka johala. Eh, mano to adier, mano mbaka ma bende ji mathoth goyo sani ewi bech kitungu. Koro isenyisowa kanyo kaka ohala ne chalo gi kinde cha to gi lokruok ma bende iseneno gi sani. Iwacho ni sani weche tek, bech